Riwruok mar Commerce osebedo ka jiwo godo ohala e kind pinje go mantiere, pinje go miwacho ni benefit mayudo ber koya e riwruogni. Ere kaka pinje mamoko kiweyo Kenya osebedo ka yudo ber e riwruogni? Ber COMESA, aremi mar COMESA ni ochal moro ba European Union chande, to America mar iluongo NAFTA. Koro ber COMESA nyiso ni koro ka goods wuok e Kenya kata dhi piny moro to koro taxes tin. Koa Tanzania kadhi Egypt tax tin, kodhi DRC tax tin. Koro mano ber COMESA, koro duties ni piny. Manyiwinja? Mana achiel. Mar ariyo, koro ng'ata matimo ohala e Kenya ka, kiuso rech kata koro in big market. Ok en use Uganda kende, inyalo tero piny moko e region. Koro COMESA konyowa nyiso market koro duong' between ourselves. To koro kaka market no duong', to koro revenue be bro medore. And then watemo mondo customs border issues ok bed matek. Ing'eni kiwacho export ma goods, yot wacho na atero rech Uganda kata uso tero sabun Kampala. To kichope border nitie issues ma idwaro. KRA dwaro ichulo osuru. Port health ken gima chiemo kin ng'ato nyaka bed isin vaccination, yellow fever kata smallpox. Kaen gi police bentie kanyo check standards dwarre. Kinye border kanyo nitie intelligence beng'io inya terrorist or not. Document bidhigo papers dwarre in order. Koro yo kagin in order kinyalo kadho border. Lakini te mondo gidhi gobed faster than moleo. Nikech koleo to koro kata itero chak kata itero rech to kethore. Koro mage burani ng'iyo kaka onyalo harmonize gigo mondo ohala bed mapiyo. COMESA bet katimo gini higni mang'eny. Ok ochak inyo megin mar 18. Koro pile ka jobiro buchegi ting'iyo na ang'o mathago ji e standard goods mobiro, nitie moko ni copyright. Copyright en kaka wajiskore kaka mara an buga luo Clans and Legends en copyrighted. Koro within COMESA region ok nyal kopo bugno nikech wate one members. Ki copyright en Felix Okach kuyiene dhi kode. Ki patent medicine itimo gimoro bedo discovered okuyiene dhi across. Kin gi music thum igo thum maber ma ji winjo, copyright donjo konyi. Koro mago te ohala ka nitie copyright, nitie goods, nitie services, nitie ji kaka move. Kech kumu nyaka nitie papers e kadho border. Mage e gima time COMESA ka. Achiel kuom weche